So Baba, what took place? Moko kuom josiasa ma Turkana okwayo Raila Odinga ng'wono bang' tungni nyasi mar kido gi timbe e gwengego. By this Christmas, kama pombe gali iko, I have to sack 10 or 15 chiefs from Nandi waenda nyumbani. Mimi sitaki. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua opako ruodhi kuom jiwo lwenje kedo gi yedhe makelo mer. I want to ask the commissioners who interdicted the teachers, let them try and have 1 or 2 weeks of working as teachers, because most of our commissioners are teachers, are former teachers. Dul mandiko jopuonje TSC onyisi ni owere gi tim mar kumo jopuonje machwalo ng'ur margi. Machiegni nyakora mogo jwang' tarik 15 dwe mar 10 roki kamoro maintiere chenro mar Migago. Nyinga en James Opondo. Jod bura ariyo ma Turkana North kod South e Kwana Naibun kachiel kod Ariko Namoit owuok e lela mar kwedo tim mane otim kod moko kuom ji e kaunti no e tamo ogai mar Azimio loso kod jopiny e kinde nyasi mar dhialo kido kod timbe mar oganda Turkana chieng' tich abich. Kano giloso Lodwa Naibun osetimo kamano kendo ok en kare mondo Raila e koma ma omako e pacho ka mondo okalia kweda makamano. Giseb Governor Turkana Jeremiah Lomkrai kuom tiyo kod telo mare e chwalo lweny kod akwede kind oganda Turkana. Gikoni poni gavana no dwa loko tanga kendo donjo e UDA to dhi kod kwe ma ok okelo koko. Lomkrai abused the leadership of Uganda, specifically the president of Uganda. He has abused the leadership of South Sudan. How would they come here? In fact, some of them even called and said they will be unsafe. If they come to Lodwa to attend the cultural festival, they will be unsafe. Even those ones who came this time will not come the next time. So this thing is closed. Tobonglore is closed until Lomkrai is out of leadership. That is when we can begin, we can pick up from where he left. And I wish the election was the next day. There was that public demand. We also from the reception at the strip. Everybody arrived there. Town. Businesses stopped. Not because somebody stopped, but they wanted to stop to hear Raila Amolo Odinga. So let's respect him because he has the majority votes all the time from this county. So allow the people who voted to celebrate their leader when he comes. And then this does not mean we don't respect our sitting president, William Samoei Ruto, Daktari. We respect him. He's our leader. When Raila respects him and he respects Raila, who are we to bring in things in between? I want to apologize to Baba for what took place. Our governor claims that he controls, is an hooligan or is a warlord. He confirmed yesterday that why were you running when I tried to touch a button? That's what he said. It is in the public domain. It is in the media. We want the government to take necessary action against this governor. Migago mararita Kithure Kindiki odhi nyime gi chiwo chik ne obila mondo ochwad magina jokuo jamni mosebedo ka rocho kwe nyandwata mar hoho mar Okaka kod jonjore mosebedo ka himo oganda mathurka kolose sikund sekondar ma Kunene kar chung od bura ma Tigania West e county ma Meru county. Kindiki okoni piny owacho biro tiyo gi teko duto e rakruok kod jokuo jamni jomahundu kod jonjore mosebedo ka rocho kwe kendo kelo lala mar ngima kod mwandu jopiny. Maafisa wetu kama wezi wa mifugo watatishia maisha yenu na silaha, msiruhusu hiyo silaha iwapate. Tumia bunduki na silaha ulio nayo kuangusha mkora kabla haja kuangusha wewe ambaye ni afisa wa usalama. For the avoidance of doubt, we cannot have a country where armed criminals are using guns against officers wearing the uniform of the country that we call Kenya. Hatutakubali. Kwa hivyo wewe hiyo bunduki hiyo silaha uko nayo, ofisa wa usalama, usikubali mkora kutumia hiyo bunduki kuangusha mwananchi ama kukuangusha wewe. Lazima
umwai na umwangushe akiwa wa kwanza. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua opuoyo ruodhi kaachiel kod apisas mag sirikal kuom lweny maber magigoyo e kedo kod tieko kong'o ma ok opuodhi kanyakla kod yedhe mamero ji manyalo ketho ngima mag rowere. Gachagua olero ni chik mar tieko kong'o ma ok owinjore mane oket ayanga dwe mar Ang'wen higani ni obedo gi nyak maber mar 70%. Kata kamano okwayo apisasgo mondo oket kinda ma omedore mar neno ni kong'o ma ok opuodhi oket chutho e pacho kato ahinya to e gwenge ma kong'ono otimo e nduoko. Mambo ya pombe, County Commissioner, well done so far. Lakini bado 70% you have succeeded. There is still 30%. Please reach out to church leaders and elders. They'll help you in this war. You know, I don't want kufuta machief. But by this Christmas, kama pombe gali iko, I have to sack 10 or 15 chiefs from Nandi waende nyumbani. Na mimi sitaki, kwa sababu si machifu walitupigia kura. It will be very painful for me. I love the chiefs, but I love the young people more. So, County Commissioner, can you call your chiefs and your village elders in Bukumi? You have a meeting and you agree. I want before Christmas in the whole country, I want to sack about 100 chiefs. Wakuwe kielelezo kwa wengine wanaleta mchezo walevi. Na mimi singetaka Wanande waende nyumbani. Si mtaongeleza hii machifu. Mwambie Rigiji alikuwa hapa anatafuta watu 100 ya kwenda nyumbani. Komiti mar somo e od bura osiro jopuonj ma osebedo katiyo hoho mar okak mar Kenya mane okum kod duol mandiko jopuonj kuom dhi e ng'anyo mamuol nikech nok arita magikalo e gwenge magitiye. Jakom mar komitono Julius Meli mane loso e kinde nyasi moro e kaunti ma Nandi oseyo duol mandiko jopuonj kuom remo winjo jopuonj go mathothgi to ywago mana ngimagi nikech nok mar arita. Meli koro dwaro mondo TSC odwok jopuonj go e tich kendo teachers from Mandera who are often demonstrating at the Teacher Service Commission headquarters every now and then. And I want to ask them, let them continue like that, because you cannot teach when your life is under threat. You cannot do a lesson plan. You cannot sit and attend a child when there is somebody threatening your life. I want to ask the commissioners who interdicted the teachers, let them try and have 1 or 2 weeks of working as teachers, because most of our commissioners are teachers, are former teachers. I want them to go to Mandera for 2 or 3 weeks, stay in the same stations, live in police cells, and also work under difficult circumstances like the teachers. We cannot tolerate, we cannot accept, and we are saying as a leadership and as members of Education Committee that those teachers has to be transferred because they are under threat. They must be taken to safe areas, or the leaders of those particular places watupatie hakikisho hawa walimu waachiliwe waende. Piny owacho osechako chenro mar timo lokruoge e sikunde mag piny owacho e gwenge ma ongoro kaka achiel kuom yore mag duoko piny kwan mar jopuonjre maweyo somo. Komishona ma kaunti ma Marsabit Nomar Kamora mane loso e kinde nyasi mar chwalo somo e yor chenro mar Sekip okoni sikunde makono osebedo kod achiedhnade maka kod kacha gino momiyo jopuonjre weyo somo. Okoni gin gi tudruok kod migago mar somo e bero chenro mar somo e county no. Oil and salt? Yes. The food does not have. The interventions that I meant to improve were the quality of education, the learner participation in education, and improve the aspects that make quality education, aspects of access, such that we get our children into school, the aspect of retention. These children are kept in school throughout the cycle that they are supposed to be in that school, and they are assisted to get quality education so that they will be enabled to transition into another level of education. We are also aiming at recruiting more teachers, especially in maths,
science and English. We also have an objective of improving the infrastructure, the number of classrooms in this school, the learning rooms that we call laboratories, and so on. Jorit alwora kod jolupo e kaunti ma Mombasa ywak kuom gino wage wacho ni moko kuom kembe ji giwegi ketho kar dak mag rech. Jolupo go koni kembe mag ji giwegi osebedo ka ng'ado bunge manitiere alwora mar namno mar chiwo yo ne gedo kendo puko taka molil e alwora no, gino ma gikoni kelo midhiero ne rech modak e chuodhogo. Jorit alwora go bende okwedo paro mar beto bunge malworo nam chumbi ka gikoni en chenro mabiro bedo mabiro kelo ngima jodak go kono e komatek ka seche ma koth oula omomo. Ufuo wa bahari ufukiwa ujengwe nyumba. Hiyo toka sisi tu wadogo mpaka kufikia sasa. Lakini hii sehemu ya kwenda kule Maroto, nakwambia nyumba ziko ndani ya maji. Hii sehemu ya samaki wanazana, mimi hasa siku hizi hata hawazani tena kwa sababu likuwa jangwa, ni kweupe na samaki huwa wanazana pale ambapo kuna msitu. A good protection of the island itself. It protects against high winds. It protects against any tsunami that might come, or even the El Nino that we are about to receive. There's a certain amount of protection of the land, especially the coastal land here, the cliffs. Now, once we cut that, it means we are exposing the land. We also have a personal responsibility as individuals to make sure that we protect our own environment, because those people who are cutting the mangroves, when the floods comes, or if in case there's a wave, they're the people who will be hit the hardest. Na tutaalika taasisi zote zile ambazo zinahusika ili tuende tuliangalia hilo swala na tutafute suluhisho tukihusisha serikali. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua odoka ne piny owacho ewi chenro mar tero obila mondo odhi okony e jiwo kwe e piny Haiti, kowacho ni duol mar arita mar riwruok pinje duto ne oneno ni Kenya ni kod obila manyalo konyo jopiny Haiti mane omiyo gikwayo Kenya mondo otera pizzas mage Haiti. Gachagua bende okoni pizzas mabiro yudo thuolo dhi Haiti biro bedo kod lony kedo kod maundu kata ka giduogo e pacho ka kosingo ni obila go biro mana wuok e pacho ka od bura osepodho wachno. Gachagua ma oloso e kinde Lam Kilgoris oyango chenro ma sirikal nigo e jiwo weche pur. Polisi wetu wa Kenya wametambuliwa ya kwamba ni officers who are professional, ambaye wanaweza kuaminika kwenda kusaidia wenzao katika dunia. Na hii Haiti, kama hamjui, watu wanakaa kama mimi ama nyinyi. Sote ni watu weusi. Sasa tukisikia watu wetu wanaumia, si labda walitoka hapa siku ya slave trade, si tuende tuwasaidie? Na askari wetu are professional, and that is why the United Nations Security Council has identified the National Police Service of Kenya as ideal force to go and assist in keeping peace. Juu ya hayo tuko na experience sana ya kuweka amani katika duniani. When we get the request for approval, as you approved in cabinet this week, for approval and consent from the National Assembly and Parliament for deployment of our police officers to the country of Haiti, we shall consider all matters that shall come before Parliament and be able to take into account all the concerns that the people of Kenya have raised, because in Parliament we represent the people and we address their concerns. Hii county tumeshikilia vizuri kabisa, na kasi ile ambayo tumeanzisha ya county integrated development plan hapa county sub county hii ama Gregorius constituency, nimewapa milioni 600 kila ward, wamepata shilingi milioni 100 ya kwenda kuketi na kupanga mpango yao kwa kila ward. Na nashukuru kwa sababu hizo projects hizi, most of the projects are 70 to 80 to 90% are complete. Kuna mungo jonga dona yu madundu tokopo yu sume utu wario aneno kayo kini ka Daniel Jawaya wachuni
niko ndani kama kawaida kenona no chenro mara Migago benana na Samuel Opio wachana acholka chiel from Nakuru wangiboba na Benada Ongawa mama Phoebe Opio kawane no chenro mara Migago Harry Smart Move kata Harrison Airo wachana osedonjo na maratari kuke gwenge magarinya awendo poshipaka ne jo awendo duto Adanja Paul Adanja wachoni niko macho hapa Madhira erokamano kuoma neno Migago kuka Madhira bende neno kacha Betha Onyango wachoni oneno Ramogi TV kendo chenro mar Migago chopone yorno makanya kono mgojong wakao yo madundo ka waduogo to pod wan koda weche modhuro kata bende mano motingo weche mag tuke. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each. Na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ageno ni ano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano pera hinya. Era mit, era odake kindwa. In my shirt, a toss of lavender and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Mimi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Jake Mutoni. Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo. Wa shilingi $500,000. Unahisi aje, Joyce?
Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na nusu milioni wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487 *3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na View sasa. Machiegni kendo nyako Ramogi. Jaod bura ma Manyatta gi Tonga Mukunji osingo chwalo paro mar chik od bura mabiro mono kuonde thieth dino ne maiti kuom rem tieko chulo omenda mar thieth gi Tonga ne oloso kinde ik mar jal moro ma oyangi kaka David Madenge, kaunti ma Embu. Jalni ne otho dwe mar 6 kod tuo mar kansa. Kata kamano osiptal mar Kenyatta University ne odino ne ringre mondo mi anyuola ne otiek chudo. Kata kamano gikone ne gitieko chudo kendo ik ne otimo odiochieng' ma nyoro. Ucio ni umwe aria mageririe kumobilize na mageririe kumheshimiwa atongoria aria maiko Kenya. Jamu nikyo Madenge turamumagaria koguo ngai mbere ya baba sana gweno aturutaga jamu kana athia. Bwanangu amekaa miezi minne karibu na nusu. Nikasindwa nikafanya nini? Nikaambia watu wanisaidie, watu wanakuja tu lakini hawakunisaidia ya kutosha. Wanatafuta pesa. Unajua kuna ngumu ya pesa hakuna. Hospitals that are holding these bodies are really subjecting the families to a lot of humiliations, pain and a lot of agony. So it's also good if we can have at least a bill in parliament that can be able to take care of those bills, so that when somebody passes on, the family receives the body or rather the remains, so that they can be able to bury it. Hii maneno ya miili kushikwa hospitali ni it is the highest level ya disrespect to our culture. Na mzee Madenge ambaye tuko na bibi yake hapa amekaa hospitali karibu miezi 4. Mimi nataka kusema kama mheshimiwa Manyatta, lazima tupeleke mswada bunge wa kuhakikisha hakuna mwili ambayo inafaa kushikwa more than 1 month watu wakitafuta pesa ya kulipa. Na kama mtu hawezi lipa bili ya hospitali, ni haki na heshima kwa aliyeaga kuachilia mwili, mtu azike, akuwe na amani kwa roho. Wadhi nyaka kaunti ma Kisumu. Kamwero ni jopinye boma ma Kisumu koro dwaro ni piny owacho med nengo modhi dichiel kata nyaka shillings 500 ewi lita ka lita kar medo nengo modhi matin to pile. Giwacho ni mae biro konyogi e go kwand ohand matatu kendo reso jopiny kuom ng'ikruok mar chala mar ngima kinde ka kinde. Gilero ni meto mar nengo modhi tarik 14 kata tarik 14 mar dwe ka dwe rocho ohand matatu kendo miyo kata kwand jowuoth dok piny. Mae biro bang' duol matayo weche modhi pachoka EPRA medo nengo modhi e telo machielo ka koro gie sani lita ka lita okalo shillings 200. Akwayo sirkal masani ni ka giyie to giketnwa bei achiel maka wawuoyo gi jowuoth madhi kuonde mopogore opogore tok ne ni wamayogi nikech kalure gi ngima moseidho mar fuel. Kimedo ne pesa to neno ni nitie stage in asla imae ok wamae wame ngima mabirowa materowa kama ngima dhiye masani. Koro wakwayo sirkal ni ka en fuel to ketnwago e bei achiel wawuogi kastembe wa gi ji duto temo dak e Kenya ka mondo wadhi e ngima achiel. Mane gima wakwayo fuel odok kata ka en 500 obed 500 no to ji ong'igo te dichiel to wakadhigni mantie. Koro ngima odhi adhiya kawaida makichiewe ot tingeni in mae miyudo to mae migolo tax to Kenya dhi adhiya. Kana riembo gari nago ga fuel mar 2500 sani ago 6000 yakatera Nyadora gola Nyadora to kila Kisumo makao kakago tin ma piny makanyo ok nyal dhi katigo mana 58 ok nyal chopogo Nyadora nyakigo mana 6000.
Abiria mokwongo mwating'o ywagre gi daka nwa magi kinyise ni wok nyadore nyaka Kisumo gol siling 500 owacho ok onyal makati ng'ise no dwa mna miang to 400 mano tin maknyalre machon kwayo abiria bende ywagre koro sirikal okony jopiny giwe hinyowa kech wainyre kabisa kikuongwa nwa mayo gi daka nwa magi drepe gi jogine magi wanokwa magi wadhi kaka ngima dhi. Mafuta inaenda juu kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu. Na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na nukta 5. Na saa hizi wamepandisha na shilingi 5 na manuktas. So waangalie kwa sisi watu wa chini. Rais aangalie sisi watu wa chini. Hata kama ni kuongeze tu mara moja tujue lita moja ni shilingi 500. Tutatumia na tutapima penye tunatembea. Amor gi pach jo Kisumo gino keta 500 koro gibed ka gidwoke gikele piny matin nikech koro kowuok piny kae kodhi malo oinyo ji mathoth keta 500 koro bro bido koduogo matin 480 460 bro bedo mondisore ahinya ka wadhi nyime nyankor mag jong'wedo ni bende ing'eyo ni piny Kenya tiyo gi omenda maromo bilion 22.3 higa ka higa mar yudo thieth ne tuoche wang'. Mae momiyo jokanyo e migago mar thieth nobiro kanyakla mar kwayo kembe kod jogo mondiko ji mondo oket alwora makare mar wang' e kaunti ma Kisii sama ne giyango odiechieng' wang' mong'ere gi dho ngere kaka World Sight Day matimore tarik 12 dwe mar 10 higa ka higa. Diana Olonde nigi mathoth. En juma mane oket thenge mar rango gigo motenore gi wang' moting'o nyaka tuoche. E kaunti ma Kisii, jokanye migago mar thieth ne owuotho e pinyni mopogore opogore mar puonjo oganda yore makare mag rito wengegi maluwo kwan mamedore mar jogo manigi tuo wang' kendo mang'enygi ne ikelo gi tuoche malandore mapiyo. Edgar Getuki, ma en japuonjre mbalariany ma Kisii, yango achiedhnade mabiro gi koso neno gino mane ochune nyaka ng'ado sombe. Mama luo tuo mar wang' mane omake ma ong'ere kaka critoconius. Tuo makama loko wang' kendo semone neno gigo ma ondike book. Eyesight problem could not allow me to cope up with the laboratory experiments, so I had to defer because of the eye issue. Kopogore gi Edgar, Felista Kerubo bende kawuono limo ka thieth ma Kisii Eye Hospital mar yudo puonjruok. Nyare ne ochako bedo gi tuo wang' makoro miyo gi paro kaka anyuola. Issue ya macho imenileta, niko na mtoto ambaye nilimzaa akiwa kibofu, naye nikasikia kuna issue ya macho hapa Kisii, nikamleta acha kutibiwa naye apate kuona kama watu wengine. Niligundua kama kuna miezi 3 kana kwamba aoni. Kaluwore gi lakteche wang', piny Kenya tiyo gi omenda makalo bilion 22.3 e thiedho tuoche wang'. Gino minyalo geng' ka otim pim kendo kochak thieth chon. Tunafikiria na wale watu wengine ambao tumefanya kazi na hao kama Vision Spring, Operation Eyesight Universal, Fredoros Foundation, the Kisii County Lions Club. Tumeshirikiana kufanya kitu tunaita impact in eye health kwa region hii. In Kisii County, so many people have a lot of eyesight problem. Some of them are due to some chronic illnesses which are non-communicable, like diabetes mellitus. Don't stay at home. If you know anyone who has eye issues, it doesn't have to be today. You can come any other day. Nonro yango ni jokenya makalo 750 nigi tuoche wang', mamoko oselalo nyaka wengegi. Kata kamano, lakteche ojiwo ni puonj gi pim machon nyalo yango kendo nyalo miyo ng'ano matuo yudo konyruok mapiyo. Diana Olonde, Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke. Tim mar Argentina gi New Zealand nong'ado tiko mar donjo e tielo mar nus finals e tuke rugby pinje duto bang' loyo tim mar Wales gi Ireland kaluwore